mar jatend piny Kenya William Ruto loka en kwene ndalo dhi kawo ndalo 4 kuro to limbe ne dhi konyowa gang'o mane gima go mbaka gi jolony mantiere kodwa kaendi. Kennedy Ondiek jakanyo mar UDA ni kodwa ka, erokamano ahinya. Rafael Obonyo bende nitiere kaendi en jalony e weche mag telo, erokamano ahinya. Rafael, wachakane kodi, limbe mar jatend piny Kenya William Ruto Amerka ni konyowa gang'o? Mano penjo maber. Mokwongo ing'e ni Amerka en piny wasebet kwang'iyogo ndalo mang'eny. Iwacho ni higa mar 90 chakre ne wachak ng'iyo kod tudruok kod Amerka. Omiyo wasebet kwatimo gik mopogore opogore. Kenya gi Amerka osebet katimo gik mopogore opogore. To kata kinde moko noneno ka ng'ato ma jasiaya ka, Barack Obama bende notelo kocha. Omiyo wan gi tudruok ma pek. To dhi ma jatelo Ruto dhi Amerka ni en nyiso ni nitie tudruok ma Kenya nigo gi Amerka kinde machon cha to kendo sani. To king'iyo maber tineno ni jotelo ma wan go sani, loch ma wan go sani en loch mang'iyo Amerka kendo gitudre gi Amerka moingo piny moro amora. Omiyo en gima samoro manyocha Maruto dhini gidhi temo ng'iyo kaka ginyalo medo tudre e weche mopogore opogore. To king'iyo gima agenda manende ogolo oko, iyudo ni en wach loch maber, governance, good governance. Gidwa discuss kaka ginyalo medo tudruok e wach good governance. Gidwa ng'iyo kendo gik moko kaka corruption, kaka wanyalo fight corruption. Gidwa ng'iyo kaka ginyalo tego institutions mopogore opogore ma wan go Kenya ka. Aeto king'iyo wach dongruok tiyudo ka gidwa neno kaka ginyalo tudre gi Kenya e weche manyalo konyo Kenya yudo dongruok, digital innovations, konyo Kenya yudo tije mopogore opogore gi gik machal kamago. Mano official agenda manoko. To king'iye matut tiyudo ka wach security. Sani America ng'iyo Kenya as one of the actually pillar mare e Africa ka. Kaka ginyalo tiyo gi Kenya mondo gi make sure ni security ma Africa kendo security margi bende oritre. To king'iyo maber yudo ka America osebedo ka keto bases mopogore opogore, security bases mopogore opogore e pinje mopogore opogore. Kendo pinje ma gin go gitudruok kendo gosiep. Koro quietly mano one of the things that they want to discuss. Aeto king'iyo gik mosebedo katimre e kindegi, iyudo ka pinje mang'eny osebet kadagi pinje moseyudo dongruok ka France ama colonizers. Iyudo ka France, UK, sani America, nyoche pinje mang'eny mag Afrika, iyudo ka Burkina Faso nyoche riembo jo America gi jo France gi pinje mopogore. Koro gidwaro joma ginyalo bet go machiegni. To Kenya, if king'iyo strategy margi mar security, giwacho ni Kenya is one of their strategic pillars ma Africa magitemo bet go siep machiegni mondo gitigo e Africa kaka ndo e gik mo. Omiyo wuodhni en gima ber. King'iye kamano to en gima ber, lakini nyaka wapenjre ni en wuoth madhi konyowa yudo dongruok moro kose en mana gima dhi konyo dwach jo Amerika. To king'iye maber iyudo ni sani Amerika in terms of jomwatimo go ohala, gik motero oko, Amerika ok en kata namba achiel kuom gik e pinje mwatudrego e wach tero gik moko oko timo ohala. Wan gi China, wan gi India, wan gi Pakistan, wan gi Netherlands, wan gi jika Uganda, mago joma watimo go ohala madongo. Omiyo ka wuoth machal kama nyalo yawo opportunities manyalo timo go ohala, mano gima ber. Kendo ka en gima nyalo konyo dwachwa ka jo Kenya to en gima ber. Kik obed ni en gima konyo mana dwach jo Amerika kende. Ondiek mano be kama ber ma Rafael kelo no. Wuodhni odhi kelo dongruok marwa kaka jo Kenya koso dhi jiwo dwach jo Amerika. Erokamano Trevor, go erokamano mondo we thuolo mondo obi watwage weche gi kendo kawuono ahinya kalure gi limbe mar ker mar Kenya e piny mar Amerika. Kapok adhi mbele adawach ni sirikal mar Homa Bay County onego tii matek mondo ensure ni gisort out wach pii ma Homa Bay. Nikech pii ma Homa Bay is a big problem manyaka gibed ni gi handle very quickly kendo gingi kaka gi settle that bill nikech Homa Bay ni lak nam ma ok owinjo bed ni wakoso pii ahinya
kadhi e wach mokelo kawuono nyaka wang'e ni achiel kuom jowelo modhi Amerka gi president en governor ma Homa Bay kaachiel kod jotelo mopogore opogore governors mopogore opogore. Gimomiyo governors gi odhi gi president en ni mondo gidhi gibedi mondo ging'i thuologo mag keto mwandu ma Amerka kaachiel gi johala ma Amerka nyalo bedo godo e counties wa mopogore opogore. Aneno kodhi gi Wavinya Ndeti, odhi gi chairman mar Council of Governors, governor ma Kirinyaga, Anne Waihuru, kaachiel kod governor Gladys Wanga, magi ka company to gi ministers mopogore opogore including Nakumisha, Minister of Health. And kawuono ka noland Atlanta, naneno ka jomoko temo wacho ni odhi gi private jet or what have you ni bei matek, but the truth is ni president nyaka bed protected sama odhi e weche makamago. To gima duong' mwadhi yudo kaka piny e thuolo ma kawuono en Atlanta, kiny odhi Washington ma odhi bedo received gi president Joe Biden. Mano is the most powerful person in the world, president mar America. Nitie gik ma important ma gidhi discuss, and achiel kuomgi en yono ma wanyalo yudo go kony go kaachiel kod support mawuok e USAID. Ing'eni USAID en emosebedo ko support a lot of things kaluwore gi weche mag tuoche mag HIV to gi tuoche mopogore opogore e Kenya ka. Ing'eni wasebedo gi challenges mag HIV and the rest. Koro nitiere kwayo moting' mitero gi president mar Kenya kotelne gi Ministry mar Health mondo mi gidhi ging'i kaka inyalo konywa. To an adwa duokowa back e program manotimore between 1959 and 1963 kama Tom Mboya kanotudre gi JF Kennedy ne gitemo mondo giter most Kenyans to the American state mondo mi ne giyud education kaachiel kod placement. Kata kane president mar Kenya osenyiso nodwa tiyo gi presidents mopogore opogore e piny mangima nikech jowa mwagolo universities in terms of our graduates wang'eny maloyo opportunities ma wantiere go. Ko president dhi lobby for opportunities mondo mi Kenyans nyalo dhi e America mondo mi giyud thuologo eko mag andika kaachiel kod thuologo mag somo nikech wang'eyo ni standards magwa mag education nyaka wamaj gi international community and America is a leader in that. And again nyaka wa agree kaka jalony mar weche mag governance wacho ka en president mar Kenya osedhi China. President nyocha in China almost for 3 days kendo nyocha waseneno kodhi to different countries in the east. William Ruto ok dwa bedo strict to the west. En odwa bedo ni kor west koni be entie, east koni be entie nikech wadwaro gite gima wanyalo yudo China opogore gi gima wanyalo yudo America. Ani gima wanyalo golo America opogore gi gima wanyalo golo China. Koro nyiso ni wadwaro all of them nikech wana developing economy. Manyaka wang'i ni to kaka wadongore ere jogo mwanya partner go. Ahinya gima duong' ni almost higa 20 kapok Kenyan president obedo gi such elaborate visit. Pok wabedo gi such serious visit. Uhuru Kenyatta nodhi but nobedo just received once to ne ok gibedo gi bilateral discussions. Koro bilateral discussions mwadhi bedo go sani we expect things to do with kako wacho how to combat corruption. Nikech wan jo Kenya wang'e ni mibadhi e tuo maduong' matuo. An ng'ama dwa telo ne Kenya mondo kony Kenya nyaka many kaka wanyalo kedo gi mibadhi. Ni mechanisms mag nikech wasetemo kaka wang'eyo ni kwano ratego kotami gachiel titeme gariyo. Kotami gariyo titeme gadek. Corruption osebedo tuo ma wan gode piny ka. Ere kaka wanyalo deal kode. Koro nyaka wamany kaka wakopo kwa kuom jogo mosedhi maber kendo wang'i kaka wakele thurwa ka. Emomiyo president wang'ni ok odhi kende. Odhi gi jomo opogore opogore. Odhi nyaka gi ministers. Odhi nyaka gi wabunge. Silvans Osoro gi ni wabunge en godo kono. Mondo mi ka giduogo to nitiere chikego ma ginyalo somo kocha ma ginyalo kelo mondo wakal kenjwa ka mondo beni nyalo konyo e chenrogo mag kedo gi madhi kata kedo gi weche momakowa kata moluorowa ka gi ka. Koro mano gima duong' madwa wacho ni ma bende dhi kelo ing'eni higa 60 koro nyaka Kenya chakre ma dhi kelo gimiluongo ni 60 years diplomatic ties between Kenya to gi America. Nikech is a country ma ok wanyal assume kata ok wanyal avoid interacting nikech gima dier manyaka wawinjre ni kaka wan wadwaro mang'eny mowuok Amerika molo Amerika nyalo dwaro kuwuok kuomwa. To mane mbaka madwa ni gima duong' mwadwaro kuom Amerika en namba achiel opportunities mag ndiko ji. Kenya ok wanyal ndiko ji te. Koro ing'iyo ni to ere visa strategy mwanya tiyogo mondo wayud jowa moko madhi tiyo Amerika to sama gitiyo Amerika no to giduogo gimiluongo ni foreign remittance. Yani gigo magigolo from the foreign country
magikelo is good amount of money manyalo konyo stabilize our economy. Okay. An kata king'iyo kawuono, Kenyans mang'eny ti America, kendo gisomo America, kendo gikonyore America, bende remittance gigo duogo back to our country. Okay. Emomiyo president dhi address gathering mar Africans in Atlanta. Okay. Kendo jo Kenya mang'eny man Atlanta dhi miye pachgi kaluwore ni to ere kaka ginyalo collaborate gi Kenya mondo mi wang'i kaka kony wuok kocha, nikech gima duong' mwanya dwaro kuom Amerika en na kony. After all, kony ma Amerika dwaro kuom watin kabisa. Ma be gimedo ni wuoyo bonyo wach mar kony mwadwaro kuom Amerika ni be onyayo demokrasia koso kethe, nikech jatend piny Kenya wuon ka wuono no wuoyo wachno. Nowacho ni gope ma pinje kaka Amerika miyo pinje ma pod dongore miyo demokrasia kethore. Nikech ng'ama in gi gope kowacho ni bwana tim kama. Titimo kamano nikech onyalo biro kawo gope iyi. Kwang'iyo tudruok ma wan go gi pinje mopogore opogore, to kwang'iyo America in particular, kinde mang'eny, kinde machon cha neni wan wadhi gi bakul, wadwaro gimoro kuom America, lakini sani piny olokre matinde ji ok dwa kata gik mikonyo gigo, wadwa ni watim gimiwacho no ohala. Iyudo gimoro to bende wayudo gimoro, ok odwa gimikonyo wago. Mano gimokwongo. Omiyo ka wadhi Amerika gi paro moro ni wadhi kwayo mondo miwa, mano ok wabi yudo dongruok. To kwadhi to wacho ni un gima to wan mae ma wan go. Ere kaka wanyalo timo ohala mondo wabende wanen kaka wanyalo yudo dongruok. Mano to ber. Omiyo Ker Ruto nyaka bed gi paro ni ok odhi kwayo jo Amerika. Nitie gik mang'eny ma sani iwacho ni Africa is the fastest growing, has some of the fastest growing economies. To kendo wan gi gik moko ma pinje moko ka Amerika ka China dwaro. Iyudo ka minerals sani mineral miloso go mobile. Donge ama na Afrika ka maka jo Afrika wacho ni gigi ok wuog to onge kaka jomoko nyalo yudo dongruok. Nitie gik ma Amerika dwaro mo akoni. Ma iwacho ni ma Ero Kennedy wacho mano gima ber ni ji dhi Amerika. Ok ji dhi Amerika ni dhi dwaro konyruok nikech population mar Amerika dhi ka dok piny. Kendo sani gin jomoti. Gidwaro joma rep manyalo tiyo. To wan Afrika ema wan gi yudhe manyalo tiyo kocha. Omiyo gidwaro yudhe gi. Ok ni wa hombo gi mondo gikaw yudhe gi. Omiyo nyaka wabende wanere ka ok joma dhi kwecho, wabende wan gi gimoro. Aeto wach mar loans mosebet kwa kawo. Iyudo ni kinde mang'eny neni loans gi pinje moseyudo dongruok e Amerika ne tiyo gi ne miyo pinje matindo gi loans, to ka gisemiyo gi to koro giwacho ni gini nyakotim kama. Tiyudo gima gidwaro ni mondo gitim go oko olure gi dwachwa kata oko olure gi dwaro madongo ma wabende wadwaro. Iyudo ka inyalo paro kinde manene IMF gi World Bank ne miyo African loans, to giwacho ni gini pesa ni kikuket e gima chal kama, kikuket e gima chal kama. Iyudo ka samoro gimoro kandache ndara gima bera inyama ne nyalo yawo opportunities. Iyudo ko miu pesa tiwacho ni kikuketi e ndara. Lakini ka China neno biro, neno loko gino, bo wacho ni un gimo dwaro e gimo wan wabotimo. Omiyo nyaka bende tudruok ma wan go Amerika bende nyaka ng'ini ere dwachwa to ere gima Amerika dwaro. Omiyo wawuoyo wane ka dwachgi bende olure gi dwachwa. Mano gima nyaka wang'i. Aeto iyudo ka sani China nyocha omiyowa loans mang'eny. Gibende gin gi dwachgi, ok ni gibende gibeyo, gibende gin gi dwachgi. Onge rach ka piny moro ni gi dwachgi, lakini nyaka wabende wapenji ni ere dwachwa. Sani ka nyocha waweyo China, sani ok wan China, sani wang'iyo Amerika moloyo jomoko. To onge rach gi mano, lakini nyaka wapenjre ni mwang'iyo Amerika ni dhi konyowa. Nikech sani kwa ng'iyo Amerika, to Amerika sani omiyo IMF gi World Bank pesa mondo mi pinje ka Kenya. Gidwaro gibende ni gikony Kenya, lakini gidwaro ni bende dwachgi. Ka gikonyou, ka gimiyou pesa to bende nyaka ung'e dwachgi. Omiyo wabende nyaka wapenj ni pesa mwadhi kawo ni lure gi dwachwa, dhi konyowa yudo dongruok kose en gima kendo dhi tweyowa. Nikech ka Amerika dhi miyowa pesa to giwacho ni kaka World Bank sani most of the tax policies more implement largely because wayudo pesa ni kuom World Bank. Gine ma ginyalo wacho ni pesa ni kwa miyou to ok wadwar ni mondo utim gini gi gini, wadwar ni uti kode kama. For example, giwacho ni ero wamiyou pesa ni to tax nyaka med. Tiyudo ka gini kidhi mede seche moko hinyo ji mang'eny. Koro gin dwachgi wang'iyo, lakini wanto dwachwa ok wang'iyo, wamedo hinyo jo. Omiyo nyaka wang'i
gigi wa balance gi maber kendo kik wang'ire ni wan joma ni wan piny to gin malo gibende nitie gik ma gidwaro korwa koni mang'eny kabisa mang'eny sani king'iyo kata wach climate change ere jomiwacho ni mondo opidh yiende mondo one kaka wanyalo deal gi climate change en mana African countries because the other parts of the world iyudo kobedo so polluted ma kata gipidh yiende ok dhi konyogi omiyo gibende nitie gik mang'eny ma gidwaro korwa omiyo wabende nyaka wang'e ni ka wadhi korgi ere wabende gima wadhi dwaro korgi ma nyaka wabende wayud gino ma kaka nyalo miyowa gino wabende koro wacho ni kara kok unyal miyowa gino for example items mwa export korgi cannot be ni wan wa import more from these countries than gik mwatero korgi. So if this visit nyalo yao opportunities machal kamago kaka Kennedy wacho mano nyalo konyo moloyo. Kennedy ni jakwano. Ere kaka wanyalo go kwano ni maler makuru kata gopi mimiyo ok injo Kenya. Gowiti yudo to ok ni kuru usuru bendo medore ma jo Kenya bende hinyore gik moko be ok kawo mang'eny ahinya kuro moloyo kaka mwatero negi. Ineno Trevor gimomiyo go ohala ga Amerika en gima ber emomiyo wan wamor ka president of the American way nikech ing'e ni Amerika ok miu gowi ma direct. Pesa mawuok e sirikal mar Amerika direct en wuok e through kony. Gima duong' ma nyaka wang'ere ni ng'ama Nyasaye ogwedho ema konyo ng'ama Nyasaye ok ogwedho ahinya. Ng'ama ni none madhi kar ng'ama nigo. Amerika nigo malowa. Mana adier ma ok wanya wuondre maka ng'ata ok nya yie ni Amerika to nigi thuolo malowa. To makata ka yor tije wanyalo dhi mondo wakwa tije Amerika. En ani samo dhi kwa tich wabi watimo service. Wachiwo gigo magionge go. But gima duong' en niya king'iyo thuolo ma Kenya osebedogo. Wasebedo kwa dwaro kony kowuok e state e piny mar Amerika, Washington, kata wasebedo kwa yudo kony kowuok e gimiluongo ni United States International Development Agency USAID. Mano emosebedo ka konyowa e gimoro amora nyaka yedhe mag andila jopiny mawinjo ng'e na ndila mag okimi ng'enyne imiyowaga directly ka ok wachulo as a grant and an aid kowuok e USAID. Koro miyo ma ng'ama kwariworego ja China onge aid manyamiyi mane duor man kende joka dwaro mana mwandu to kendo gima gidwaro en ni gi invest e Kenya ok ni gimiyowaga loan gichiwoga gimiluongo niya guided loan manyiso niya en pesa mimiyi tiwachoni ni dhi timo kod infrastructure tiende ni gimiyi loan migerogo ndara imiyi loan migerogo airport kata imiyi loan migerogo ndara kaka expressway mineno koro wagero. The truth en niya gin gidwaro pesa and then sama gimiyo pesa go gigolo jogi China ema biro tiyo gigi nyiso ni opportunity ma gimiyo kaka jo Africa tin ibiro yuni yaka ndara mathin migero e thurwa kocha ja China mochung' korwako gudu kanyo rito kaka jo Kenya tich ma jo Kenya nyalo tiyo en mana pango kite kata timo tije lwedo. But the main thing en ni China komiyi kony to miyi gi joge mabiro timo gigo. Amerika komiyowa aid to gikawo pesa gitere gimiluongo ni World Bank kata International Monetary Fund ma jowa luongo ni IMF. Gin giyie kawo pesa gi to gitere IMF to IMF miyowa loan. Kata giyie tero pesa gi gimiluongo ni World International Monetary Bond gikete bond gimiluongo jowane luongo ni Euro bond ja. Giyie kawo pesa gi giter koro Kenya negotiate through treasury kaka wanyalo borrow from there. Ok ne gimiyowa direct kaka nineno jo China okawo airport ma Zimbabwe. Gin ginya kawo kata giru nikech gimuketo collateral nikech gin ma gimiyo loan direct ginyalo kawo. Emomiyo go ohala ga America is very better ki compare go ohala gi East nikech East gin be ma jo developing countries kaka wan. Kenya is one of the third world countries miluongo ni developing countries. Middle class kaka kamotingo Singapore kamotingo Indonesia giri wan pok wachopo kanyo. To first world countries gin America, China no se donjo kanyo kaachiel gi countries mopogore opogore kamotingo Russia, Italy and the rest. One Kenya was struggle. Emomiyo President William Ruto kata sani ok odhi manyo gowi. Gima nyaka wang'e ni William Ruto ok odhi manyo gowi. Odhi manyo loso lwasino mar ohala mwanyalo gogo ohala gi jo Kenya gi jo America. Ok wadhi manyo gowi. William Ruto nyocho kone ok odwar gowi. Emomiyo nyochoro osuru Kenya ka mondo wabedi gi pesa maka wa operate gi ja America to wa operate a level kaka sovereign countries ma ok beggars. Gima duong' ok wadwa bedo beggars in America, maduong' ok wadwa bedo borrowers in America, ok wadwa bedo jok ma wa live in a borrowed life. Gima duong' en President William Ruto dhi kaka wuono en Atlanta kendo oromo gi jo Africa kendo oromo gi jo Kenya man kanyo. Kodhi bedo gi Biden, three things magidhi discuss. Number 1, ere kaka wanya promote environmental management.
mondo mi samwa talk about climate change to wawacho ni wan kaka Kenya and African countries wa participate nango eradication of gine miluongo ni greenhouse gases gin gases kaka carbon dioxide mware emit mwagolo kuom geche maricho and the rest mane momiyo ni winjo kaka tax mar owning a vehicle ikelo mondo wa reduce emission koro mondo wabed e level gi international community and America osebedo a player mar promoting environmental degradation environmental protection kidhi to the east jo east gi oko care in fact jo China oko care kata ka environment waber or not gima duong ne gin gi ohala gi dhi but America tibiro yudo gi ng'iyo ni to ere kaka Africa ni nyalo survive several years even banka gisetimo some particular activity and nyaking'e the company mar oil mayudo oil Kenya ka is American company. They are going to look into how this our oil one nyalo bedo developed in a way maka wa refine e Kenya ka to nyalo duoko bechwa mar mafuta piny maga achiel kuom gik ma President William Ruto odhi mondo discuss kama okay. Nadwa mana wacho kapok ipenjo en mana ayie gi kene e gik moko mowacho lakini adwa mana pogra kode wach mar pinje mopogore nigi dwachgi America nigi dwachgi China nigi dwachgi Russia nigi dwachgi ka gitudre gi pinje mamoko to onge rach piny moro bet gi dwache lakini nyaka wapenjire ni dwachgi ni bende olure gi dwachwa wabende wayudo gimoro kanyo kose en gima dhi hinyowa omiyo mano bende nyaka wang'e king'iyo tudruok masebed go gi America nitie gik mabeyo mwaseyudo lakini nitie gik mang'eny mabende wabende wasehinyre king'iyo kanye meneno ko hinyore king'iyo wach iwacho ni pesa mimiyo World Bank ni ka World Bank omi pesa mondo mi pinje ka Kenya gin gi conditionalities make some of those conditionalities en gik mahinyowa kwa mfano inyalo yudo ka giwacho ni pesa ni kik ti kata e wach skundi utigo mane yo machal kama to unto ungi dwachu uneno nu nyalo pango omiyo idwa nutigo kaka gin gi gidwaro iyudo ni pesa ni kukawe to interest mare dhi bet mamalo to ka ang' udhi chule to odhi hinyou to kok uchule tiyudo ka kendo koro udhi hinyre gik mopogore iyudo ka gik moko ka security gik moko ka infrastructure America ndalo mang'eny nene wacho ni gin ok ginyal support gik moko ka ndeche yet ndeche ne nyalo konyo ahinya in fact mano o change mana kinde makro China ochako support ndeche conditionalities mag World Bank nene hinyo pinje mang'eny ma Africa ka egimomiyo ng'eny pinje ma Africa neno ringo kuom China ok ni China ber lakini yudo ka China nene gionge conditionalities not that is necessarily good but gimatemo wacho ni nyako bende wang'i dwacho wawach ni wadhi yudo gima chal kama ko America nyalo med ni omiyo wayedhi kaka ondieko wacheno lakini yudo ka gimiyo yedhe to giende giwacho ni ko miyo yedhe bende wadwaro gima chal kama tiyudo gima gidwaro chala ng'ami miyo suit to endo wacho no bo mi soksi kende ko ng'eni mano ok urom ero okonyi gi suit umri maber lakini ento gimomi ama gimodwaro en gima duong' madhi medo hinyo omiyo nyaka wang'i mano bende apogora go wadwa ni matin ing'eyo ka America miyo yedhe for example ing'ena ber ko wach ing'ena jo winjowa winjo ging'e ni ka America nomiyo yedhe kaka mag kedo gi tuoche mag chalo kimi to gi TB mago ego yedhe mwayudo directly from America kendo ka sama ne corona obiro mane ok wanya yudo gi directly from America joano winjo pek kabisa but gimiyo wagi kendo support ahinya kaka gige raboyunga gin gik ma America nitie kaka goyo wa ejek en ang'o ma America dwaro from Kenya an gima ng'eni America osebedo ka dwaro from Kenya en number 1 en relationship maber yani winjruok miluongo ni gi jo Kiswahili waluongo ni itifaki ma winjruok maber manyalo kelo gimiluongo uhusiano wa kimataifa winjruok mar pinje mopogore at the same time king'iyo pinje kaka sama Kenya owacho ni Kenya nodonje weche mag ni gidhi manyo weche mag ndara adier Jeff kata indalani kata odi ing'eni ka in gi $100,100 kata $10,010 to nyaki balance ni to adwa gedo koso adwa chiemo ing'eyo China nobiro odonjo gimiluongo ni capital investment to America odonjo gimiluongo sustainable development ing'eni sustainable development en ong'iyo ni to ere kaka wadongore pile kwadhi ta China kobiro to biro gi capital development tiende ni kao pesa tikete gigo eko migero
madhi konyo e yor yudo ohala mopogore opogore while samoro ok inyal survive sama igedo kata in ok inyal kawo pesa ma in go tigedogo kionge gi pesa midago inyalo kawo kata 3,000 ichul rent timed survive molo kapok yudo pesa michudogo. Koro China ka nodonjo to nokawo jo pesa mang'eny okete ndara gini yudo ka jo China ng'eny nderni te migero Kenya ka 90% igero gi jo China. Chon ne ka China pok obiro ni yudo ka ne wan gi ginene jo Israel ema ne gedo to niyudo ni ne gibedo komigi tich gi sirikal mar Kenya. To sama jo China nobiro koro gigero nderni mag Kenya gi pesa ma gimiyowa loan gi jogi ma jo jela ma gikelo ma gitiyo Kenya ka. Most of the people ma supervise gedo mag ndara mag Kenya gin ng'eny gi jok ma tieni human resource mar China gikelo Kenya ka to gichulo pesa kochul tichulo kadok China. Nyiso ni onge benefit maduong' ma gimiyo Kenya tiyudo ni ka lakini kata kamano William Ruto pod ok odagi tiyo kodgi. Owacho ni mano be important wakel matin wayud joger ndara to joma miyowa sustainable development wakel matin emomiyo ka last time nyocha odhi China obedo ndalo 4 sani ochomo Amerka bobedo ndalo 4 obiro dhi katika obiro dhi Italy and Spain giri bochako bedo ndalo moko adek mondo mi Kenya oyudre emomiyo an awacho president Nyasaye omiyo mariek monge kako onyalo balance gik moko. Kenya kabe koduoge to diyo jo Kenya go suru matin mondo wabed gi kako onyalo kocha bomanye koni gi koni nyiso no ng'ama veri organize kendo ng'e kako manyo kodgi wach mar diyo ji go suru ni biyiego nikech oro to nyaka wabed self reliant nyaka wabed self reliant dak bed ni wadiyo ji go suru to pod kendo wakawo gope mopogore opogore. Kenya pok wadhi gowi wasekawo gope moromo chakre nyocha donj wasekawo dope in fact ondiek wacho ni nyocha Biden osign pesa moa from Congress madhi e World Bank to one of the countries monego bed ni miyo loans momiyo sign gino en Kenya. Ok en grants. World Bank ok miga ng'ato grants nyaka nini. World Bank miyo countries loans emidhi miyo to ok apogora gondiek wacho gima ber ni oneno ka China hinyowa lakini Amerika bende hinyowa. Ok awach ni nitie piny maber gima temo wacho ni nyaka wang'e dwachwa kwa dhi ka China kwa bedo kod gi deal kata gi tudruok mora mora to wapenjire ni erogin gidwa loso nwa ndara gima wayudo koa kuom gima gidwa loso ni en gima dhi hinyowa en gima dhi miyowa opportunities mopogore opogore omiyo the problem ok ahinya pinje madongo gin wan nikech wan kwa dhi e mesa kacha to wiwa wil gi gima onego bed nwang'iyo ka dwachwa kendo dwachwa ma wiwa wil gi dwachwa koso gin gi teko molowa koro nyiso ni nyaka idog chien nikech ng'ato kohewi ting'eni dwachi ok ochuna inyalo chopo gi dwachi to ng'isi ni hapana to mano ka dok manende Kennedy wacho anyalo wacho ni wan gi options mang'eny wan gi options ok ni waonge options and it is not true ni America dwaro moingo kaka ni wadwaro America moingo kaka America dwaro wantie gik mang'eny mani Africa ka king'iyo sani America ng'iyo piny ma Africa manyalo bet gi ginyalo bet go gi strategic partnership e watch security kaka kama ginyalo kete base margi pinje moko wacho ni gin ok gidwa omiyo ka ginyalo miyo konyruok moro to giwacho ni ka miyo konyruok ni to bende nyaka umiwa gini to gima temo wacho ni inyalo yudo ni gima gidwaro no en gima duong' moingo gima gimiyowa omiyo asiling 20 lakini odwa kata ni adum kama nyalo hinyra batur ing'en mano koro ok en balance to daka wacho ni an koro an ng'ama powers maga tin ng'ama piny maduong' chako wacho gimoro to adum mano ni kinde machon. In fact the world is moving towards multipolar sani ok kinde machon manene Amerika wacho ni dumuru to ji dum tete sani Amerika wacho to yudo ka pinje moko bende wacho ni mano kwa yiego nitie kaka duol matamruok inyalo yudo ni wuoth to mano koro kwadokie geopolitics siasa wuoth maker Ruto dhieni en wuoth ma ng'iyo kaka China osebedo ka donjo Afrika ka China sani ema timo ohala maduong' ahinya moingo Afrika gik mang'eny ma Afrika dhi China China sani ema timo dongruok mang'eny e weche ndara e weche gik migero including African Union building moango stadiums moango business center gik madongo moango ting'eni ka timre kamano pinje modongo gi ka Amerika gi China gibende gin gi dhapgi Amerika neno ni jogi dhi mayo Afrika koro gibende ging'iyo kaka ginyalo beti Afrika ka omiyo ok abibuo kayudo ni in fact they've even stated that China must be contained and outcompeted
which is okay. Every country wants to be, especially superpowers, gibende gidwa ni gibed ni gini mbele kacha. Lakini wan kik wadonje dhaocha. Wan wangim na dwacho bo wach ni Amerika dwa miyo wageni lakini dwacho en ang'o. Mane momiyo wan gi president ma ineno kodhi China to dhi manyo ma China nyalo miyowa. Sama odhi Amerika, odhi manyo ma Amerika nyalo miyowa. Kochomo France, odhi manyo ma France nyalo miyowa. The other time nyochi neno kwa host Prince of London, of England. Prince no biro kato gi team ni. Wabe nwang'iyo ni to England nyalo miyowa ang'o. Nikech ing'eyo gima duong' ma nyaka owinjre wadwa. Sama inono, ki compare Kenya gi America. Ok awacho wan poor, but actually ki compare level. Ng'ama nigi milion achiel gi ng'ama nigi 100,000. At least 100,000 be nyang'ang'ni ni ebe pesa nini mana mare. But teko mare onge go. King'iyo ka wan America, owinjo gimiwa yedhe go manyalo rito ngimawa. To gi wan mwamiyo gi pap ma ginyalo pime bunde gi. Pap minya pime bunde to gi ngima yath makonyo ngima. Ere malich ahinya. To gi ja China madwa kelonwa pesa migero go ndara to ene molokoro gere. Ma jo Kenya ok mi tenda mar gere. To ja China, ja America kochiwo yedhe to jo Kenya ma distribute through KEMSA. Dongine kamae koro jo America nigi kony mang'eny ma wan godo maloyo joka dwa kepo kumwa. Ma gin ka gimiyowa pesa mar gero ndara. Kar mondo giwe jo contractors wa ma Kenya ka moger ndara to gikelo contractor gi giwegi to e gini winjo ka nitie Hechang, Jeching, China Railway, China Building, China what? Nikech gikelo pesa to giluwo pesa gino gine ma gicha gitiyogo to bas kendo gikawo jogi ma Amerika kucho ma China kucho ema biro tiyo ka to jo Amerika komiyowa pesa to miyowa pesa watiyogo kiwan. Ema omiyo President William Ruto oamua ni mondo sama ose collaborate gi China mondo oyud gi milioni capital investment to wadhi Amerika to wayud sustainable development to gi environmental management. Nikech ing'eni sama wapidho yien, king'iyo kata rate ma wapidhogo yien Kenya ka, en rate ma ok wanyal manage kaka country. Nyaka oyud jok ma support wa e yor change environmental level. Kama weche chenro moro Kennedy Ondiek jakanyo UDA to gi Rafael Bonyo jalony e weche mag telo kama na nyamane duol kwa wasego mbaka. Limbe mar jatend piny Kenya piny mar Amerika walore gi kanyo sadeke wang'e chap bati dadi cool biro ka mondo mi weche mosebedo katimore piny ka endi anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wadere bang. Who is a true partner? They step in when you need them the most. Because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone. Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month.